Kowuok e kaunti ma Siaya wadhi e kaunti ma Migori kama piny owacho mar kaontino oketo thenge silings milion 227 mar chulo gope machakre higa mar 2013 nyaka 2024. Kata kamano riwruok mar jotim orak dwaro mondo kaontino kik chak chenro mag dongruok mamoko kapok ochulo gope duto. Jojuma ni kod mathoth. Mana kaka kauntis mamoko e pacho kae, gope mag jogo eko mane otimo orak osebiro ka koro dewo piny owacho mag kaunti ma Migori kuom higni malach. Nitie jogo mane otimo orak e kaunti ni ma Migori e komenda mar 2018 nyaka 2019 ma pod nyaka sani pok oyudo chudo margi. Wabandho close to 200 million sani. Kano wachako, we had pending bills that date back to 2018. So far, thoth gi osechul to moko pod odong' manigi issues. Penjo maduong' mosebedo en tang'o miyo gopegi osebedo kuom kinde malach ka higa ka higa to osebedo ka keto budget mar chulo gopegi. Ei komenda mag 2015 nyaka 2016 piny owacho ma kaunti ma Migori oketo omenda mar milion 227 ma idhi tigo e chulo gope. Jakom mar kamiti mochung' ne budget e boma ma Migori Graham Kangali wacho ni bang' keto omenda mar bilion 1.4 e budget ma balang' mar 2 kata supplementary budget 2 e komenda mag 2014 nyaka 2015 gope duto ma odong' sani romo milion 227 kendo gikete budget mar komenda ni. Nyaka sani jogo mosebiro katimo orak kod kaunti ma Migori mapok ochul koro keto wang'gi ka girito ni to bende gopegi idhi chul duto e komenda ni. Our commercial banks or gold pesa ne contractors manigi LSOs gil POs mag county governments chuno contractor kata supplier mondo many pesa from another source. Jomoko dhi nyaka kum Shylocks. You know what Shylocks do. Arach otho wasiko ji mang'eny. And jomoko properties mage subduction simply because otiyo to ok ochule. Jagoro marwok no majo timorak e kaunti ma Migori Godne Soucho wacho ni dwaro mondo koro kaunti ma Migori ochul gopete kapok ochak chenro mag dongruok moko e kaunti ma Migori e komenda ni. Sani what we expect mondo wasemi communication ni pending bills should be a first charge in their commitment. We don't expect them to roll out new projects kapok gitilki pending bills. Oucho bende wacho ni kaunti ma Migori nyaka koro keto kenge mani gope oko bedo ka wacho ni rem mar piny owacho ma kaunti ma Migori e chiwo tije kata orak e sama chon e mosemiyo gope koro bedo. Ne counties ochako na wrong note, na wrong footing. Realize ni kane pok budget kokal ma pesa biro to counties ne roll out projects. Then ka pesa biro to biro pesa ma okoromo gi tije ma gise roll out. Moko ne roll out outside the budget. Mobile rolled out of the budget, you don't need interest. So they would divert money to pay such contracts to moko maneni a budget to dome. But pending bills of rumo. Nango miwacho kama. Sani nyualoro higanyoro. You look at the time money projects will be rolled out in this financial year. It was somewhere around September, October. Already no said the first quarter of the financial year. And now, take for example, me teach Marigedo that would last for 6 to 7 months. Iloro higa kapok tieko teach. Komachero ogno majo timorak e kaunti ma Migori bedo chiwo siem ne jotijego ma kaunti ma Migori matimorak mag kaunti ni kage wancho ni mae en tok chik kendo gidhi kawo okang' mar chik ne jogo eko. One information in tiere county government staff, matimo halagi county governments. We have put them on notice. We've told them either they choose to timo hala, they resign, they do timo hala, they bed kama wantieni, or they stick to where they are to serve jo Kenya. But okinya timo hala ginga mondiki. You'll compromise the quality ma teach miti yokada supply bitim. George Juma, Ramogi TV, Migori.